ayanga mondo gisund jopiny mondo koro kaw ombulu mano chakore ayanga odiochieng' manyoro. Jotelogo riwo gavana ma Migori Zachary Okoth Obado, Spika Boaz Okoth, Iska Luoch ma bende en jatend migawo e kaunti ma Migori to kod jolar kombe mag MCS moko mopogore opogore osingo ni koro gibiro dhi neno ni koro ji e piny okaw ombulu kar rombgi. Bende ne gimedo ni kaw ombulu nyiso demokrasia ma jopiny nitiere godo kendo miyo gi thuolo mondo mi giyier anena jotelo ma gin giwegi ma gidwaro moko chun gi godo. Ilandonwa kendo wajiwo weche mag kaw ombulu. Yo mwakaw go ombulu kata speed mwakaw go ombulu thurwa ka pod nenore ni piny kabisa. To gima kelo weche gi chalo kama, mano nenona. Namba achiel, nitie vijende wa mang'eny maonge kipande. Ng'ato beda beda, iyudo nyaka mon matindo nigo, nyaka jodongo matindo, moko onge kipande kata matin. Koro nengo be ni kawa fwenyo ni ng'ato onge kipande e gwengewa, to wajiwo gi mondo gidhi gikaw kipande. Mano namba achiel maduong' kabisa. Kae to kisebedo gi kipande, to nyaka ine ni idhi kaw ombulu mondo kogik e ndalo mag ombulu cha to in bende kiki koa ji gi koko ni sedhi mar idong'. To gima ng'ato osedhigo kata gima odwa dongo tionge go, igo mana koko ka winyo moro maywak e kor pap. Koro ng'ato ka ng'ato nyaka bed gi kipande, kae to mbuchi bende bedgo mondo yud thuolo maber mar yiero ng'ama idwaro. Mano namba achiel jothurwa. Koro injili ni onego walande kuonde duto te. Obed ni gin kanise, obed ni gin barasa, obed ni kamora mora mwanyalo rome gi jowa, obed nwa mwamosore sechegi ni kiyudo wadu tipenje to be isekaw ombulu, in gi kipande, kae to ombulu kisekaw, koro waikre mar dhi go ombulu gi kwe maonge koko, onge goruok, onge ayany. Gima wagombo en ni lweny mosebet chien kucho kik chak bed kendo. Wagombo kwe. To gima osemorowa ni party mar ODM osewacho ni koro ji dhi e pap kucho mondo odhi opiem. Piem ne ma wadwaro. Ka ng'ato wacho no an Nairobi gi tiket, an asebet ka penjo ni ti an Nairobi gi tiket mar ndiga koso mar tuktuk. Ka ato wewa gi kwedhe many kura ir jopiny. Mane ma pane kata gavana wacho ni we jopiny wachi dwachgi. Kanyo to wadhi kanyakla. Nikech we kono wadi an Nairobi gi tiket mar timang'o. Na wacho kendo anwayo kendo ni tiket no tidhi kete frame. Ok onyal tiyo. Kech nitie joge jopiny kor piny ka. Koro adhi manyo gini to adwaro kwe to adwaro haki be. Ahinya mine matindo manonyuom nyoro nyocha potindo gi, ng'eny gi onge ombulu. Ng'eny gi bende onge kipande. Ajiwo jowa mondo wadhi wakaw kionge kipande ni ng'ad kipande, wadhi wago ombulu. Wadhi wang'ad ombulu. Ma gik ma critical matimore, ma gir lweny kende mwanyalo dhigo. Awendo okwan maber ahinya. Kanyocha wandiko chien kucho natiyo very closely gi IBC. We performed below. Nok wayudo target manonengo wachopie. Koro sani jodalawa en samo nengo watime mang'eny moloyo mondo kama nok wayudo cha wadhi wapong' fuogu cha kaeto wachal gi jopinje moko. Oyiero dhi biro ka, ok inyal yiero ka ionge ombulu. Ombulu bende is the only voice ma wanyalo bedo ko kaka voters. Na kwayo jodalawa te, jokanyanam te, jawendo constituency nyaka ma and beyond mondo ng'ato ka ng'ato yudi thuolo mar bedo gi duol e yiero jotelo ma gidwaro. Wawuog guru ka waka kalang yaka wino. Jothurwa nochu neno ka wane mwatimo marach e voter registration Migori ka. Koro nyithindo ka gin noch gidhi sikul kapok gikaw ka ID gi pok odu kapok odu. Koro nowinjo bede ni sirikal golo release gini ka nyithindo pok odhi sikul mondo joma pok okaw ID mondo gindik go kura. Ne mine matindo ma wang'eyo nene ochun gi changamoto thoth gine pok okaw ID. Sani IDs mang'eny ni Huduma Center, moko ni assistant chief. Wadhi uru mondo wapikgi mondo wakonyu jakom gi kura. Gima kidwa konyo jakony mondo kiny wayud dongruok, wabedu ombulu. Jowa ka
gin ema ombulu gi tin. Koro jothurwa wa support gini, kendo kata last registered votation nwakawo our time mwagolo nyaka ji e udi mwatero modhi ondiko. To kata sani pod wabiro timo mano. Ka nitie kama nitie ji madhi kata 20 30 konwa wanyalo kawo ombulu no mwater kama gintie mondo gi register. Nyirombe ka nyirombe molo chutho te West Kanyamkago, molo chutho Migori County e Kenya mangima, mondo mi wang'iyane kaka jakom Raila Amolo Odinga wuod Nyalego Tinga chuma liet nyalo yudo ombulu mopong' motiel mapukore. Agwambo osebedo ka nyisowa nyadi mathoth ni gima odong' monyalo timogo timni en kawo kura kaachiel kod kitambulisho. Mane gima wacho ni mane silaha. Mane silaha makidhie e kedo to ng'ato ka ng'ato nyaka bedgo. Kura gang'o? Kitambulisho. Then kawo kura kende okoromo tera Agwambe State House. Nyaka wapuonjre kenda kwayo jolemo ni nyaka wapuonjre election ka election ni kawo ombulu to gigo. Kawo ombulu to gigo. Gimedo wa thuolo makende mondo mi joge wowuok oko ochako kawo ombulu mondo mi wabed gi ombulu mang'eny ka wadhi go kura ma 2022.